Ka isega paro kaluwore kod in bende iwacho ni kuma ohala mari nitiere bende en wang' apaya no ma jong'anyo jahero gudore. Be iseparo ni seche moko kata ka intiere kod mwandu moko ma seche moko ng'ato onyisi ni ilosnegi ma to seche moko nyalo kethore mar mondo mi ugoli ang' uduokgi bang'e kose ji timo nang'o? Asega paro. In fact wang' ni nyicha kaparo apara nyicha batimo. Nikech an ng'anyo go te asebetie. Ok en gima inyisa ma higa mokalo moko gi te asebetie. Koro kaluwore gi manokalo maneno chande nawacho ni wang'ni hapana. Nitie lep ji manaseloso. To mana ka in fundi nyinge rach. Iwinjo gima awachono? Koro nochuno mondo agol moko adhi go e ot mondo mi ka ng'anyo oserumo koro eka atim ang'o? Koro eka aduok. Nikech ok an ati second floor lakini ka kod kuma kod kuma tiye kaka mana kaka nawacho kachako e chuny ng'anyo wuon do anyisi Kimathi Street Nation Center Nation Media Group. To I'm just next kan kod kaka wan gi nyamin neno koro kanyo ma gino liet gae makata seche moko kwalore malo kucha kwatiyo to tear gas bari ndas msamo ok nyal tiyo ok nyal yueyo ok nyal muonyo law yani liet ga kech ing'eni kaka kuma tiye no tok gine be nitie gine gine moro street moro Nation Center to kanyo ma jokuoye go goons go biro ga e bi joma jok mabeyo ging'anyo kama open then koro joma richo gin koro gibiro e back streets mondo gitur duke mag kuonde koro sama polise luoro ka riembo koro tear gas be lich koro achuno mondo atim ang'o kaka wang'ni koro nyicha agolo gik moko badok e ot ma mondo mi kopo ni ginyalo amua ba gitur gidonj kuonde go to gitimo kaka ng'anyo ma higa mokalo ne rach to ok ahinya koro samoro ne gibiro kata kuonde mwantiere gi moko ne ng'iyo kata mana washrooms kuonde ma gidhiye moko dwa kata pi ma gimodho moko tear gas obaro to biro luoko wang'gi e sink kuonde mwatiyego ne ok rach ahinya lakini in kaka gino medre jomoko chako bedo gi rieko ni kata gino be nichieme. To koro kisegolo gik moko iduoko gi immediately the following day kose kawo ndalo adi kapok iduoko gi e duka kanyo? Okay, donga Kaluwore kod kit kaka waneno kaka Kenya ringo gi sani. Donge ipimo yamo ipimo yamo tiduoko lakini en koro in gi wasiwasi be. Nikech in kaka luwore kod wach mar social media en gima kata piny nyalo ru ka nende gise yani ka wach gi mar ng'anyo no ose landre malach manya kaka seche wan kaka inya kata wuok ka ni dhi kendo ji dhi ng'anyo ok en ka higni machon chande. Koro sasa kiduoko gidwaro kuom yie to gin akan ng'ama owar go wacho ni the just shall live by faith. Ni jogo moyie gin gibo dak kuom yie. Erokamano. Haya, kata kamano wadong' gi dakika ariyo kende to wadhi e